ok ni gikia ni joma chal kama gidhi oko. Enani kod ng'eni sani gik mopongo pachwa kose siasa mang'eny koro bende gik machal kamago bende ok bed priority. Nyaka koro chak ginene, chak kelo koko. Ti kang'iyo kendo kochopo ni korak ma kokandiko tich. Ing'eni samoro kidhi nikech ing'eni ma bende it's a loophole, it's a very big loophole ma serikal bende ose nyisre ni they are not capable of solving. Emomiyo sani eno ka joka Mudavadi koro temo dhi umo nikech ing'eni magi mano onego bed ni ne giseneno nikech in the first place agencies ma ndiko ji tich to tije machal kama gimedhi gore e lwenyi neno they also against these international laws ma ok onego bed ni gima chal kama ni notimre. Koro emeno ka Mudavadi temo dhi umo nikech koro ng'eni nitie koro wich kuot moro mowuok. Lakini koro kendo kabiro kuom jopiny jo Kenya ing'eni kochopo korak mandiko tich iniwegi ni wuon ing'eni igenene igo lwede orak moro ma isingri ni mae gima dhi timo ineno to ng'acho osacho inabro chuli kama inani tim kama. Koro kochopo sama koro wecho kethre koro ichako ywak ni serikal to ing'eni mana makudho michuore ni wuon sama koro osechako remo ni ema koro ringo ni dhi serikal. It is an illegality in the first place. Lakini kata kamano nikech ng'ene responsibility chako mana kaka wan jopiny as an individual kaka iniwegi ng'at achiel in a decide idwa dhi kao tij lweny idho gore piny moro ma oko. Kochopo kanyo ng'eni at times is also asking too much from the government nikech ng'eni iteri ni wuon koro osechopo koro sama osechopo ni ema koro chako ywak. Lakini serikal bende loopholes nikech these are very glaring loopholes ma nyiso wani serikal bende is not actually keeping to their priorities. Noko nego timre in the first place. Koro en lesson koro gimo en puonj ma koro wayudo kaka jo Kenya ma kata kaka ndalo dhi onego bed ni wang'eni samoro chaka ang'eni tich tek Kenya ka tang'eni bende sa joma ng'enyo inyre nitie dhier mang'eny ineno. Lakini kik wayie kaka jo Kenya kaka jo piny ni kata kantie dhier moro to koro ikawo iwuodi kose yie ni kose ni ng'ata iniwegi iwuok idhi manyo tije moko ma a very risky oko kuro kaso bange kose ka gik mose muoje ma koro kata choko ywak. Koro pani responsible chakre gi wana we ng'ato as an individual kapok wadhi koro dacho ywak ne serikal. But gima datiek ni magi somo maduong' kabisa mangiso exposures kata intelligence kata ango kata priorities ma government wanigo. Magi somo maduong' monego bende wang'iyo mondo kik chak timre kama nikech it's a very big embarrassment. Kama na yenye wich kuot ayenya mokel piny Kenya kod jogo ma osiepe piny Kenya ayudo ne wach ka wuok kuoma Esbon Odindo kuom midhiero momako jo Kenya e piny no mano ma Russia manyaka sani ten migao mano mochung'ne tudruok pinje maoko osetimo limbe Moscow kendo Moscow bende osegolo chung' margi. Esbon inene yo machal nade ka ng'idwoko mana ng'ibeda mano gi wach mar mogik ka watieko. Erokamano Cleo.